bura sani koro buoro e kuonde jot ma kojolo e Karachuonyo od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay bang' oula darogi e miechgi. Luoro margi sani en muoch mar tuoche kod nok mar chiemo. Komishona morito gweng'no ma Nyanza bende omedo jiwo jopiny mondo bed akicha ka olero ni koth machwe e alwora mar Nyanza osemiyo ji ma kwan-gi ok tin ne 18,000 oseyudo midhiero mar oula. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler mar wachni. Skund primar ma Kubuya ka chud bura ma Karachuonyo sani olokore kar jot manyien ne familia maromo 300 mane pio olo riembe miechgi. Klese manitie skund ni ema koro giloko kundegi mag nindo kod nyithindegi bang' ka pio olo oseriembogi e mieregi kendo gin kod luoro ewi tuoche manyalo jukogi e kambini kaluwore kod dhungruok mag ji kod chido mar kama gijoteni ka kech bende giywago ni oromogi. Kaka jamni kwa onge, kaka wanyalo tedo onge, udi otimo pililo. Kuonde mwanyalo jotie ka wabiro jot Kubuya ka bende ng'enywa hewo kae. Ko thothwa moko dak obedo jot kuom jowadgi to wan koda chandruok. Nyithindo tuore, wan koda chandruok. Ka wanyalo konyowa to ukonywa nikech kama wadake rach. Cham manyichwa puro chamo dhi duto. Wang'eny mwaingo classes gi. Nyithindo korgi ramo, gifuolo, tuoche mag diep gi be koro ng'eny. Koro pek mwaneno wakwayo mondo gikelnwa yedhe, gikelnwa nets. Oganda gi bende ywago jambgi kod mwandu gi mag udi ma giwacho ni piola ne oywero ma odhigo ka kambi kama koro gijoteni. Gidwa ni mondo serikal omanye kaka inyalo resgi. Msaada, jamani tunaumia. Maji yanatukumba kila wakati. Hatuna pa kukaa. Makao yetu tumeondoka miji yetu. Angalieni nchi yetu baba kama kuna uwezekano. Tunalalamika kila wakati. Lini tutapumzika na maji? Peka chielo bende familia mathoth maseno jote skund primar ma Osodo kod Simbi dispensary nigo kapis jaod bura ma Karachuonyo adipo kuome manochulo kony mag chiemo ne familia go. Wacho ni kony mathoth mag chiemo kod mwandu mamoko pod dwarore ne familia go. Jogi kaka gidak ka jogi ng'eny. Kendo gini o affect kuonde mang'eny Karachuonyo kaka Osodo, Bala, Simbi. Omiyo siche gi ofis mashimiwa oneno ni wakel kony mar chiemo to chiemo wakelo gi be okrom. Gidwaro tents nikech wang'eni skul ibro yaw machiegni odong' 1 week kende. Gidwaro tents, gidwaro chiemo manyalo konyogi ka gin ka nikech chiembgi nokethore pi kucho. Gidwaro gige tedo, gidwaro thieth nikech sani koro oyudo ka tuoche mag kor, tuoche mag diep bende koro medore nikech nyithindo chako tugo gi pi molil. Komishona e kaunti ma Homa Bay Moses Lilan yango ni oganda maromo 1,731 pio oula osedar e miechgi e gwenge mopogore e kaunti ni kendo gitimo mag nyalo mar konyogi. The total displaced population as at now is 1,731, combined. National government also, we are mobilizing our response, particularly in terms of relief food. This is already a process that we are working with. The county government similarly are also working towards ensuring that we respond to this issue. Magitimore ka komishona gwenge mag Nyanza Flora Muorowa to je oganda modak e kunde ma oula thoro dar e jopiny counties ma Kaluo mondo yodar kunde go eko kanyaka sani familia madero 18,000 kod 900 oula osekilonegi pek e counties 4 ma Kaluo. Affected persons in Kisumu County are 4,362 while the displaced households are 34. Siaya, 80 affected households. Then we have Homa Bay, 1,731 affected families. In Migori, we have 12,800 affected families, 53 households displaced. Kisii and Nyamira are not affected. We are requesting them to move to safer grounds. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend piny Kenya William Ruto kone migao mar wuoth kod apaya